thank God. Wadhi kaunti ya Machakos nyakora mwajuang kama governor kaunti ya Machakos wa vinyandeti yolando ni kaunti ya Machakos birondi kora wiralo fachiel mondomi hore ureko duol mar National Youth Service iga kaiga. Duol mar NYS osebedo kachiwo tiegruok mopogore opogore ni rowere mondomi giyud kaka ginyalo chako hala kata tije giwegi. Wavinya manelose kinde mane ya wayanga romo mag riwruok mag jotend skunde sekondar ma kaunti no wacho ni gibiro tudre gi skunde sekondar e okang' mar neno ni rowere motieko klas 12 oriwore kod NYS. Wavinya medo ni tiegruok mar NYS osebedo ka konyo e yor chiwo luor ni rowere chutho to mosebedo ka tiyo gi yedhe mamero ji bang' tieko sombgi. I know you've been on behalf of the staff management. Happy that we are here because every other year we congregate so that we audit and we kind of interrogate our activities throughout the year. We also meet so that we can be able to sharpen up our skills in various areas, especially on emerging trends, on auditing, on aspects of new developments in government and in matters education. Wale watoto wanatoka katika shule za sekondari, tumeanzisha kitu ya youth empowerment na tunawapeleka ni kama Machakos Youth Service. Tutawapeleka katika training institutions zetu, tunachukua 1,000 per year au 1,000 the first 3 weeks. 3 weeks they go through formation. After formation wafanya community service for 2 weeks. After community service sasa hao watoto wataweza kutrainiwa kwa ile course wanataka. Dakika 14 nyakora mgajuang wakao yue omachuoke chenro mar